Adwaro ni mondo be wang'i weche mag NSL. NSL norumo to intiere kamiti moro mang'iyo weche mag tuke matimre e NSL ka sani isebedo kod tich matek sana. King'iyo ni to tuke moko kaka Zoo Kericho ne otugo e league mar NSL to ok nonego bed ni gitugo nikech FIFA nogolo duondgi ka giwacho ni ok nonego bed ni gitugo. Adwa ni mondo akel Bondo, Captain David Bondo ka entiere county ma Kisumu Bondo onyiswa ni to pache gi kaka gik moko osebedo katimre e league mar NSL chalo nade. Captain Bondo. Awinji maber, japicha kamoro amora mantie wang' liech mar Ramogi TV. Antiere e chuny boma wa Kisumu wi nam ka. Tuke mag NSL kaka ing'eyo osebedo katimore to wach maduong' ma sani koro kelo wich bar ka intiere kod osiepna Mangita gi Del e studio kanyo, GMT Otieno, ni bura sani ng'ado e dakika mogik. Dakika mogik iwacho ni tim mar Murang'a Seal koro dhi bedo ni ok nyal dhi goyo tugo mar manyo thuolo mar donjo e league maduong' mar piny Kenya, FKF Premier League. Kendo tugo mane onego bed ni gintiere godo odiochieng' ma kawuono ochungi ndiko kane onego bed ni gigocho gi Wazito. Gima chanda nyaka sani en ni ang'o momiyo duol motelo ne ng'ado bura gieki molewo dak ne gichak kawo okang' ma kamagi eki chon. Kopogore gi mano ero ibiro yudo ni sama koro tugo ni ochungi ma koro ok odhi otimore mbele kaka nochan cha, tim ma koro ibiro yudo thuolo ka wawach ni kata en Fortune Sacco kata obed mana Murang'a Seal kata obed mana tim machielo ni ema odhi yudo thuolo no. Ikruok mane ma gidhi bedo godo mar nyiewo jotugo e wang' sa kaeto giikore maber ne league maduong' mar piny Kenya ma bo onego bed ni chakore tarik 27 kaka kamati ma kojolo mar FKF osebedo kawacho. Magi gin gik moko ma bende sani chando johera mag adhula mag piny Kenya. Jaduong' Opondo, mae gima nyawacho ni wagoye mbaka matin mondo mi GMT Otieno nyiswa ni to ang'o momiyo. To gi penjo machielo mogik katieko en ni to ni neno ka ne oma timbe mamoko points e dakika mogik, oma moko omed moko ma koro miyo tim mar Fortune Sacco oyudo thuolo modonjo e league maduong' mar piny kata kata obedo ni nitiere gik moko ma bende chak buche moko manochako chore e mbele gi e wach mar Zoo Kericho cha. Dak ne ging'ade buche gi chon mondo mi kik ng'ato bed gi paro ni nitiere gimiluongo ni chano duoko mag tuke mag adhula mag piny Kenya mano match fixing. Opondo. GMT hapa ni winjo.